ahinya. To kwachako ni uchumi neno kochalo nade in king'iye kama ochopeni? Uchumi wa Trevor kidwa wuoye ting'iyo kama wae, ting'iyo gi kama wachope. Anyalo wacho ni wasegatua mapek ahinya nikech kama wae king'iyo kaka ne uchumi mar Kenya chalo higa 2022 to gi higa 2024 to koro ng'iyo gi sani nitie pogruok maduong' ahinya nikech higa 2024 sama kae to adonje tend migawo ma koro antiere ni inuang'o ni ne weche mag bei mag gik moko naidho matek ahinya. To higa 2022 to ne oidho zaidi, ne oidho 9.6 chiegni 10%. Sani kawuono non ka bech gik moko koro duogo idho gi 4.6 4.7. Mano nyisi ni koro bech gik moko kidhi matek kaka ne chon. Mar ariyo, uchumi marwa dongo. King'iyo kaka uchumi mamoko dongo e Afrika ka kata piny mangima. To ino ka uchumi marwa dongo higa mokalo dongo gi 4.7%. Ata malo 4.7. Now higa manyoru moni mano 2024. To higa manyoru moni ineno ka koro osechako idho koro no gike 4.9. Masani an gadieri ni 1/5%. To gi reserves seche mane higa 2024 ino kaka nidhi kate bank nidhi dwaro dola to kidwaro dola to mondo mi kata 20% nok yot nikech ne waonge gi reserves. Sani koro reserves osedongo ma wan gi dweche adek 5.3 dweche abich nukta adek mag import kidwa kane wang'iewo gik moko wan gi dola moromo wakelo gik moko an mano be pesa michulo go gope. To ka nyalo tieko wach mar uchumi sani neno ka nyowa chako ka weche mag gope odewa ma nyocha ji okong'eyo kata Kenya biro bedo gi teko kata gi nyalo mar chulo gopegi ma higa 2021-2022 jo IMF nowacho ni Kenya achiel kuom pinje 6 ma ok ne dhi chulo gopegi. To kuom pinje 6 go pinje 5 actually fail ma ok chulo gopegi ma Kenya kende mose survive nyaka sani. Ni neno ka joma ng'iyo kaka pinje uchumi margi chalo kendo nono ka be piny ka piny nigi teko mar chulo gope. Nyo golo Kenya kuma nigi duoko wa chien higa 2024 dwe mar 7 sama kaito adonje office ne giduoko e grade moro mapiny ahinya ni CAA1 kaito giwacho ni outlook marwa is positive to wan kama rach. Kawuono kanyo gigolo report last week tineo ka gigolo wa magitero wa nyaka B3 kama koro giwacho ni Kenya ok nyal koro leo ma ok chulo gopegi kendo giwacho ni sani koro outlook iluongo ni stable. Koro uchumi marwa nigi balance stable koro nyalo wuotho. Koro waseme sudo gatwa maber en ni nyaka to pod wakasre mondo waredi nikech pod nitie midhiero kage kacha. Achiel kuom gi neno ka jo Kenya ywak ni ero iwacho ni uchumi dongo to pok giwinjo ka pesa lwar e mifuko. Begi madwa dhi ni